tingen marwa nyakorom ga juang mara gi ina mano mar rito kram na ngima mago ganda samoro kom nakineno ka nyawadu samoro ngima ne ntiere ndaki ini time yu machal nade wadongi dakika 7 mar mondo mwatiek twak makama adaro mar mondo mi angi nonro market kod ma hiye nikech wacho ni ntiere gwenge ma bende cases makamagi notimene wa hinya nek mana ngisi ni mag mine 129 kanya korom ga juang iwacho ni Rift Valley hoho mar okak iwacho ni ema notelo ne cases makamagi kilwe gi Eastern mago gwenge mago ugwe bange hilwe gi Western ema koro gwenge mago mag Nyanza gi mamoko Central kasto gi Coast region aparo ni koro Kasti wacho ni report makamano bendo wacho ni 50% of the cases gin domestic disputes love triangles wacho ni domestic gi love triangles weche eheraka atama lo pradek iwacho ni are yet to be known iwacho ni unknown reasons 10% as a result of infidelity mana wakili gi Jackie Lose to 5% as a result of land disputes ngene weche mag puodho weche mag laro lo bendo sebedo ka kelo nek ahinya ne mine masamoro kana chuoro tho to koro dok ka jogi relatives mak bende koro kudakram na mielo aparo ni wakili mano walose mano timore and nineno ka jatend migao mar arita migosi Kipchumba Murkomen kanie e gwenge manam chumbi owuoye mana hinya iro ka samoro dichuo tho to weyo nyamiyo to weye gi nyithindo and en gima nyo yudo kucho ne ni thothni ni joma minego kata jonyuolgo inego gi nyithindgi giwegi koro nyithindo gi ok gin gi patience ok ginyarito oneno ni onego benen mocha yudo gi keni mar lobni mama ni pod lewe koro gima mama ne timo ka onge gima yot en mondo wanege kwasenege mondo wakaw lobni kata mondo wakaw mwandu mantiegi weche machalo kaka mag love triangle to kod infidelity go gin gik makoro sedhi ma serious ahinya gima pod anyalo medo jiwo kata doko na asewacho ni joma chuo wawuogru thuolo asewacho ni joma mine dwaro wach mar ni kodhi e date to pondo mondo wechre no bed sirwae mano ibro thoka yiem nono e gimi ponde no ai joma chuo benyen gi chuny moro kae ni kata ngae matimore ko da report ni jaode nitie kaka riasore wach mar kenyga to afadhali othoge chunye kan mondo share gi nyawadgi mabe wae nikech kwa nyalo share to wanyalo ngadre rieko ji mangeny mose share magi gin joma osekonyore nikech yudo ni amayo nego e wuoge kama ma onego tim kama kech keki medo link kode kimuonye gi e chunyi e kaka medo inyi and ma bro kelo ni wach mar either nego nyamiyono or bro kelo ni wach mar ni ka ngima ni wuon gi ngima nyithindo so I would encourage ni mondo mi wa share wawuogo oko wawuo ka nitie problem machandi wuo ka in ngama lemo dhi wuo gi jo kanisa ka ok nyal wuoyo gi jo kanisa wuoga nyuolani kata osiepeni machiegni mondo uketre penyo wach ni gima kama timore to kane ko wuo kare nyamiero bendo thuolo mondo wachi kuyudo koko nyalre we uru kotamre onge giminego ne wadu kata gimikaone gimane kata an weri kata ginek kata mnago gimigoene gimigone wadu anokane wachne ne gini otamore wawere go malweti ukitingo okigonya wadu mondo dhi kumodhi iwacho ngero moro ma dholuo hawayo